ma wendo no. To koro kendo iduoke voltage mabet piny iluongo ni 33 kilovolts kata 11 kilovolts. Aito kendo ichaki keye mondo chop e mieche e chirni kuonde ma ji tiye e factories. Bang' kanyo to koro imiye jopiny mondo jopiny omed tiyo kode. Koro ei tije go te kar nyuolo stima no, kar keye e voltage malo, keye e voltage mapiny, chope kuom jakenya mondo iti kode odi kata factory ni, mago te dwaro resources kata dwaro pesa. Koro ei tarif ka pesa ma wadwaro ei tarif ka ok en pesa ma Kenya Power dwaro Kenya Power kende. En pesa ma dwarre e sector no te, chakre kuma gi generatie, nyaka jok ma keye go, nyaka kamo chopie e dalani ma obed available mondo iti kode. Mago e resources ma warango te. Then we make go application kaka Kenya Power ni mondo omiwa resources manyalo tiyo tije go te. Wanyalo yudo enough manyalo nyuolo stima, manyalo keye, manyalo kele dhodi, kendo manyalo serve ja Kenya kaka dwarre. Nyaka sani engineer Kenyan en lokrok mane mabendo seneno nikech